Gavana ma Migori OCHILO yako okoni kaunti ma Migori oken kama mibadhi ometnie kaka seneta Manandi Samson Cherargei nyowacho e od bura ma Senate. OCHILO lero ni buge omenda ma Migori ni thuolo kendo apisi mar Auditor General orwaki manono gi sa asaya. Kata kamano okoni ka Senate ni kod chich moro kod kaka itiyo go omenda e kaunti ma Migori gin thuolo maluongo gi nyim komiti marango kaka tije kaunti tiyo. Seche ma gin gadieri kata jo siasa to gidhi gipondo e aluor mar bunge ma gin gi privilege to giwuoyo giketho nying ji giketho nying kaunti giwuoyo awuoya ka gigo gin go gadieri to gidhi giwache kuma ng'ato nyalo donjo negi. Nikech mar ketho nying ni nitiere kuo moro malich Migori mopogore gi Kenya duto te wang'eyo ni mibadhi nyalo bedo Migori ok en polo to ken e yo ma iluongo ni crime scene no gima nokadho Public Accounts Committee motelne gi Kajwang' noluongo an gi sirikanda duto muapia before en king'iyo Auditor General's report mar ikomenda 2022-2023 iyude page mar Auditor General's report koro noluongwa mondo wapime ne wabiro mwapime ma komiti no noyiego ma Senate oyie ni duoko mane wachiwo no oromo. Ma Auditor General osegolo ripode mar ikomenda 23-24.